Japicha ochung' kanyo mar leronwa ni to chal nade. Japicha oyawre kendo aneno ka aluora mari oling' thi. Akia ni usetieko kwano ombulu, joloch ere, joma ywak ni kure, to bende jo Garissa mor gi duoko? Erokamano Simfroza winji maler kowuok e county namba 33 ma en Narok County. Kama antiere ni en sikul mar Masai Mara University kama County Tallying Center nitiere kendo kuonde ma duoko oseyudore en Narok East kama iyudo ni ng'atno mane oyudo thuolo mar bedo mbunge kowuok e od bura mar Narok East en Aramat Lamaken mane nikod otiko mar UDA mane oyudo kwan ombulu maromo 13,588 kane iluwe kod Alfred Keriolale mane ochung' kod otiko mar ODM mane oyudo ombulu 8,702 ka thuolo mar adek nokaw kod Kipas Lengwes mane ochung' kod otiko mar Jubilee mane oyudo kura ma 8,530. Od bura ma Narok onogo Nyakwar Mgajwang' ka wang'iyo ywaruok mantiere kata ng'wech mantiere e kind jogo malaro kom tend piny Kenya, Raila ne oyudo kura maromo 23,656 ka niluwe machiegni kod William Ruto mane ni kod kura maromo 12,164. Mwaure ne ni kod kura 28 ka Wajakoya ne ni kod kura 45. Duoko bende mwayudo Nyakwar Mgajwang' gokinyi ma kawuono en kowuok Narok North ka Agnes Pareyo Mantaine mochung' kod otiko mar Jubilee oyudo loch ka noyudo kura maromo 20,028 ka Martin Ole Kamwaro mano ochung' kar kende kata independent candidate no oyudo kura 18,852 ka ombulu duto mogo kar od bura ma Narok North ne gin 67,359. Nyakwar Mgojong pod warito duoko kowuok kuonde od bura ang'wen ma duto nie county ni ma Narok kamoting'o Emurua Dikir, Kilgoris, Narok South to kod Narok West. Kae ma en County Tallying Center wabiro yudo duoko mag jogo mochung' e malaro komno mar Woman Rep, Senator to kod Governor, ka komno mar Governor noywayo mana ji ariyo kende e county ni ma Narok ma en Ole Kenta to kod Ntutu ma ochung' kod otiko mar UDA. Nyikwa Ramogi Ojwang', kwayudo duoko gi to wabiro kelonu achiel kachiel. Simfros, kaka mile wachoga pile, aduogo kuomi. Kamano ahinya japicha. Aneno ka toki oling'. Mano nyiso ni kweno ochungi, gin e yueyo kata nitiere kamoro machielo mitime kweno. To kipimo kata king'iyo sa kata atamalo mar ombulu mosekwan, wanyalo bedo koda thuolo maromo nade mondo wayud chutho duoko mar kaunti ma Narok? Simfros County mana en county maduong' to kod jogo matayo yiero e county ni nikod thuolo mapek mar wuok kuonde ma ne gichung' e yiero ka gibiro e kuondego mikwane ombulu kata kuonde od bura nikech ombulu go kowuok kuonde mag od bura koka ikelogi e county tallying center. Koro mae okelo chochni mathoth kendo ing'iyo ni odiochieng'ni mangima wabiro bedo kwayudo duoko kowuok kuom kuonde od bura ang'wen ma pod odong' e county ni ma Narok. Koro ok wanyal wacho ni onyalo kawo thuolo marom nade nikech nyaka landi duoko makare ka iye kae ka iye ka irito mana ombulu mowuok kuonde od bura duto mondo mi oketgi kanyakla mondo onyis jo Narok ni ng'ano ma biro bedo gavana margi kuom higni abich mabiro kata senator kata woman rep nikech mago mag jo od bura duto ilando e kuonde mag od bura. Koro wabiro bedo kwarito, ok wanyal wacho ni en sa adi to gima geno mar jo Narok ni godo kendo ma girito kane wawuotho e county ni duto ma Narok gin mana gino ma gikwayo en mana kwe nikech kae en county no moting'o kabila mathoth. Koro kwe emi gikwayo ni mondo obedi seche ma riwruok mar IBC pod tayo kweno mar ombulu e county ni. ahinya japicha. Wabiro duogo kendo iri e kinde mamoko mar ng'eyo ni to chal mar kweno koro dhi nade e kar nywako ombulu kata kwano.